onego nyiswa. Jatend migawo mar omenda John Mbadi kawuono noromo gi joluo ma jatend joluo mag Nairobi ka to nowacho ni koro gin giikore mar telo ni joluo e mbaka gi sirkal. Mano ber wach murwako koso udwa timo nango mbaka ni udhi goye nango ma e penjo mapenjo udhi rwako adwa na wach ni mheshimiwa Mbadi makoro en CS wa ne en chairperson mar ODM to gisani koro ken chairperson mar ODM en koro en executive dongi sama koro dhi yud jok ma dhi wuoyo on behalf of the party ODM dhi wuoyo gi UDA atimo mos kadwa na wach ni jok mantie executive ok bi bedo part of that parties ginene gino kodwar gi mbaka ok nok wadwar gi wawacho kaka chik gimomiyo wacho kamano ka gin executive jatelo magi report ne donge en the president directly donge koro gimi jok mok report in the president directly opportunity mondo ta wuoyo gi UDA nikech gin gidhi bedo gi conflict of interest nikech ma jatendu ene mutimo gimodwaro kendo ang' nade kudwa gwenyoru kata wach bo bedo matek matin tadwa na wach ni ODM nitie gi jok motegno to Mbadi mheshimiwa Mbadi mheshimiwa Wandai mheshimiwa Paranya mheshimiwa Joho Beatrice Asikul mago ne jo ODM pod ginyalo chiwo advice kata sama ji dhi wuoyo to ginyal bedo forefront of that negotiation nikech upero ni giluoro jatendgi ok ni giluoro chik nyaka in dongi luoro kamiti ni dongi nge jatendi donge gima jatendi owacho ma nyaka tim nikech itiye buoye ang' bet nade ni kenji idhi kamoro kendo ni dwa discuss jatendi whether otimo tijno maber tij 10 point agenda maber whether ngomo donge koro conflict of interest bedo kanyo matin pono no ni okuyudo kom mar jalup jatend piny Kenya ni mbaka ni dhi kethore ana se wacho ni wan kom mar jalup pok wa decide ni jalup Kenya no jalup president mwadwaro awa wacho ni ka ODM oger motegno mama nyalo ndwa pod wanyalo bedo gi president mugol kata Ruto mwagol kata Ruto no to mano dong koro dhi to kapo dhi riwru gi ng'agere